Bwana mama tu. Koro adamondo uchiki tu. Kawuono wabiro ka. Waduogo dala. Ne wawuok Nairobi Osirawendi. To wabiro Ugunja ka. Mondo wanyisu ni koro yamo loko. Jadi moyie ni yamo loko. Mokwongo ahinya adwa kawo thuolo ni makende mondo agonu erokamano maduong' ahinya. Usebedo ka uchung' koda ndalogi te. Usebedo ka usira ndalogi te. Koda e ber, koda e rach. Kamano. Nyasaye madugwedhu. Koro sani ago erokamano bende maduong' ni jakom wa Raila Amolo Odinga. To kod President William Ruto kuom riwruok kanyakla mondo gichak miluongo ni broad based government. Sirikal moriwo jo Kenya te. Jadi mosiro sirikal moriwo jo Kenya te. Koro sirikandno wan ka jo Ugunja wan gi hawi. Nachiel kuomu ema koro mako migawo maduong' mar sitima gi mafuta e Kenya mangima. Jadi moyiego. To an kata koro ka Nairobi kucho wiya ok nyal wil kodu kata matin. Kaka asega bedo kayao dhoda, kayao rangaya, adhi medo yawe kamano.